studio kiny makawuono adhi e kaunti ma Migori. Wakili, kodhni manyidho onyiedho ne jok manie sirkal ten achiel mar piny Kenya mangima. Wakili Charles Midenga, paro en mane? Wasekome moromo kar kae kaka oganda. Erokamano Cleophas, gini ka winjo wakili Ambrose Weda kanon mabe en senior mara to apenjora ni to chike nosomo chike mopogore. Nikech Ambrose awinjo kowuoyo to kowuok ka wakili onge gima kata kuot ni to katiba wacho nang'o. Ambrose temo justify injustice mosebedo ka timore e piny Kenya. Samo wacho ni nyaka ilam mana ng'ato koka dongruok nyalo dhi kumoro. Mago gik monego bed ni wakwedo e yo mabor. Mokwongo ni kaka Ambrose wacho ok en adiera ni cabinet secretary ma treasury ni ema pogo dongruok. Ni Mbadi ema pogo dongruok. Budgeting process Cleophas chakore bunge to rume bunge. Ochakore bunge kamano. Wan gi the finance committee mang'iyo different proposals from different sectors to biro gi gimiluongo ni finance bill. To kwadhi adhiya process ni te first reading, second gi third mwatieko mwakoro okale. Seche makoro idwa tim gimiluongo ni keyo dongruok e gwenge. Wan gi gimiluongo ni consolidated fund. Consolidated fund ni mondo igole manyonge nyaka iyud gimiluongo ni authority kata chik kumiluongo ni control of budget. To before mano wan gimiluongo ni appropriation act. Appropriation act ng'ama pase en wabunge. Koro gik moko ariyo gi finance act gi appropriation act. Gimomiyo awacho ni ji te nie sirkal. Koro omiyo ni oganda koganda seche miloso finance act to gi appropriation act dhi ir mbunge mari tiwuo gi mbunge ibed kode piny ni priorities gin mage. Iketo gigo kanyakla ekoloko chik madhi e gweng'. En gima lit ni 2025 ka wase pass katiba nyaka wadhi mana tiend specific individuals. Weda wuoyo kanyo mang'eny to dwell on personalities or dwell on issues. Winjo ko dwell on orengo nyaka history mare mowacho nyaka weche machala chaya ni ka gisemadho kong kwe. Mago gik moko ni ubeni timbe especially ni ubeni gi wuok e dhok ng'at monokie. Omiyo seche mwaloso Kenya gik moko ma wacho ni waketo sirkal tesre tiketi tesre go magi justify injustice mosebedo ka timore thurka. Kanwa pass katiba 2010 nokwa pass katiba nono. Kara kidok ir Oscar mwacho ni idealism gi realism. Well, mago are political theories. But ang'o momiyo nwa pass katiba? The same injustice more fight a sirkal mamalo. It's the same injustice more fight a county. Penjna weda ni to koro ko bire county level. Mabe wan gi county assembly. To wan gi executive, to wan gi county public service board. Penje weda ni to koro county be wan gi position. Ng'ato nyaka bed but governor koka telo nyaka dhi dalaga. Oyo, mano Kenya ma mosebedo ko fight ne. Kwa bire county to ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar dongruok. Seche miwacho ni nyaka bed dhie sirkal ni koko wayud dongruok. Itemo justified justice. Ntiere gimomiyo nwa pass katiba. Gigi ok en theory, gik mawacho gi ok en political theory. Magi gik madieri. Nuneno nyocha Adam yura ranyisi kaka sirkal tiyo. Nyocha nuneno ka Muturi wacho ni
Ruto nonyise ka gin Dubai, e lobby mar Dubai International Airport, ni osign documents moko mondo pesa moro mar 1 billion euros odhi e migawo mar environment mar pidho yiende. To Justin Muturi kane en Attorney General ndalogo nopenje niya, chik kineno section 47 of the Public Finance Management Act wacho ni pes te, obed loan, obed grant, obed donation, nyaka dhi e consolidated fund. Koro kowuok kanyo to kuwa controller budget to gi treasury chiwo approval mondo koko wuok kanyo. Mischief ne nitie nikech Ruto ne dwaro tere Minister of Environment nikech koro complexities mag gole consolidated fund ne gitemo avoid. Penjo maduong' ni kade koro Ruto en ng'ama nyalo timo gimoro amora kaka odwaro, ang'o momiyo no avoid consolidated fund, oro ni pesa no odhi e Ministry mar Environment direct. Omiyo mano mana rais achiel ng'ama ong'eyo kaka sirkal tiyo, especially Kenya masani, in the current dispensation wan gi migepe mopogore opogore matimo gik moko. Momiyo nanuoyo ni ok onego ker owuok kama dhi Siaya manyiso ni abotimo mondo otimre. Kata owacho kata ok owacho e budget, it should be there. Weche mag ni kia ndalo dhi kanye, anyisi ni an kia from Rodi nyaka Sori nitiere lam, kendo sani nobedo updated e National Highway, bedo maintain pile ka pile. To bedo maintain kata no wantiere sirkal before 2010, to kata sani makoro ji tiere sirkal. Kiwe kanyo kata from Sori to Migori, kikalo nyaka kunumichalo Nyakweri and so forth Masara, nitiere lam. Does it mean ni lam no lamo ng'ato koka lamo biyo? Magi gik ma just whether gin temo justify, and whether king'iyo malong'o oge gi history mar fighting for this country and my senior to look at all the years, to magi gik motemo kwero jodonga age magin komigi opportunity to gitemo glorify justice kendo kosa ni wene gi moma mondo walok Kenya, wabed Kenya makoro ratiro nitiere. Onego bed ni kata mana Turkana, Todonya, kata mana Migori, kata mana Kune, to gimora amora itimo nikech achulo osuru. Mogik, clip mar Senator Otieno Kajwang' is very important because clip no onyiso demokrasia. Kendo Moses Kajwang' en jakanyo no mar ODM, to onyiso demokrasia mar party. Because jokanyo no mar party ogin dhok ma kowacho ni korka chich to korka chich, kowacho ni nyandwat to nyandwat, kowacho ni milambo to milambo. Oyo, ok gin jamni, ok gin chiaye. Gimbe gin giratire momiyo kata kineno kata mana Sifuna nokoyie gi broad based government. Ok inyalo paro kaka nowuoyo nowacho ni nikech structures mag ODM oseng'ad, an individual achiel ok anyal kwer. Mane demokrasia. Tiende ni dhano wacho pachgi, to kogik seche makoro itimo decision komuomi to omuomi. To kadang' wabedo ni wan wawacho wapako ni owacho ni wadhi left to left, right to right. Magi gik mane ofired mamoi nineno kokelo multipartism. Koro wapenjore ni de koro po fight multipartism de koro onge. Kata mana katiba ne kineno kata mana higa 2005 kane jo fight ne mokel wako draft mane jok dwar ka Bomas draft ne gi abandon. Mwatemo matek makoro kero katiba ma 2010 madhano osehinyore nyaka kawuono. Ang'o mamono wa implement katiba kaka obedi mok ni circulate among individuals, ni orest gimoluongo ni goodwill, ni individuals komosore ni koka dongruok bedo, ni ka mosruok onge. Wadwaro structured law. Fazada mi example mogik ni kata wawinjo ni kata in wuon dala iketo structures e dala ni makata ionge dala kata inketo dhano chiemo. Ok ni kiwuok ting'wano gimoro amora ni nyaka ang' iduogi koka dhano nyalo chiemo. Iketo structures ma ng'ato ka ng'ato ng'e idara mare. Mane Kenya ma wadwaro mabe otimore sani. And lastly, one of the biggest mistake manotimo kineno kaka transition mar Kibaki to Uhuru,
Kwano neno the implementation committee mar katiba mano chungne gi Charles Chai to gi the transition authority jogo notiyo matek mano loso chike mang'eny mane support katiba to inyruok mano yudo ni Uhuru kano biro to Uhuru noneno ni katiba ni powerful mako weyo otiyo kama gi independent commissions to ker bobedo maonge dhadhu mimi neno ka ker sate wuok odhi e sunroof mondo neni en gi presence to hie to ker onge ndhadhu e kitendo masani kes mag independent commissions. Mano is the same mistake mabe Ruto betemo kes ong'eni kobedo Nairobi to weyo commissions tiyo to kodhi bedo gi ndhadhu koro nyaka obwog jopiny to jok makia katiba to piny ochomo bobedo around individuals nikech standout matin koni gi koni to dhano higa onego wakwer kabisa ni wadwaro ratiro en hakiwa magi ok in theory magi kinde chik seche miloso chike go wabunge ema loso gi collectively both minority and majority side seche miloso finance act to gi appropriation act onge opposition to onge sirkal. Erokamano ahinya wakili Charles Midenga. Sa osekalo dakika 2 tok sa 2 mar okinyi. Ang'eni pach Oscar pok ayudo kotenore